ka gitimore to kuonde ma gitimore bende monon modo moluyo makare. Inyalo tudri kodwa kaka pile e layo mag tudruok 3-6-00. Achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Wago kodi mbaka. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaluko marwa en Wilson Ochuka. Bed kode chakruok nyaka giko. Doho mamalo ong'adoni chenro mardongruok ma e kor gwenge kata National Government Constituency Development Fund NG-CDF tiyo e tok chik. Jong'ad bucha adek Roslyn Aburili, Mugure Thande kod Kanyi Kimondo ne kata doko ni jod bura neno loko chike mag tayo CDF wacho ni chenro pod tuomore kod dwaro mar jiwo loch gwenge kata sirikande mag counties nikech nitie tije moko ma otimo monego wene counties. Jong'ad bucha go bende ne wacho ni tij jod bura kaluwore kod chike mag Kenya gin mana loso chike. Goyo kogno piny owacho mamalo kaachiel gichopo dwach jopiny ka gimedo ni NG-CDF en agulu mar ketho pesa. Kar kamano jong'ad buche go ne wacho ni chenro kik ta dok dwe mar auchiel tok dwe mar auchiel higa mag 2026 kama miyo thuolo mondo chenro duto mage madhi nyime sani otieki. Above reasons and conclusions, we now make the following declarations and orders. 1, that the National Government Constituencies Development Fund Act of 2015, as amended in 2022 and 2023, is hereby declared unconstitutional. 2, that the National Government Constituencies Development Fund and all its projects, programs and activities shall cease to operate at the stroke of midnight on 30th June 2026. That this petition, having been filed in the public interest, each party shall bear its own costs. That's the judgment of the court.